Erokamano jawinjo mar Ramogi TV kuom yiero Ramogi TV kaka kanyono makelo ni weche manyien kinde ka kinde. Waikore gi weche manyien mag migago e thuolo ni to mokwongo wawinjane thuond weche. Jatend piny William Ruto osiro yiero jo ODM e sirikal mare. Integrity is also hearing not what you want to hear, but hearing what is being said and allowing yourself to be critiqued. Jadolo makopere Anthony Muheria oseo josiasa matiyo gi thuolo mar ng'anyo mag rowere mag Gen Z e manyo lemo e sirikal gino makonyogi gin giwegi. Ywaruok matelo e kanisa mar Adwen e gwenge ma Kisii okelo hinyruok ne jokristo. Arwaki ni machiegni nyinga Milton Ochieng. Jatend piny William Ruto odok ne yiero manotimo e walo ji ang'wen mawuok e duond buch ODM kaka jotend migepe kowacho ni en gima notimo mar nywako kanyakla jo Kenya. Koloso e chakruok limbe mare mandala ang'wen e gwenge mag dho wath nam chumbi, Ruto nowacho ni en gi geno ni joma od bura dhi puodho dhi konye chwalo mise mag piny owacho mae kopuoyo Hassan Joho ma owalo e migawo mar mwandu mag buolo kod ohala mar nam, kowacho ni odhi konyo bende e bero ohala mar nembe kendo loso thuolo mag tije nojende. Gavana ma Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir dwaro jatend piny mondo ne ni piny owacho ochulo familia jogo manowito ngimagi ka gigo lwenje lokruok makare pachoka. Na wala tofauti zetu za kisiasa sioni zikiisha leo, lakini tusiwe na tofauti za watu. Tuweni na tofauti ya mwelekeo, lakini tusiwe na tofauti ya pale ambapo kwamba tunaelekea. Hii leo umemchagua ndugu Hassan Ali Joho. Mimi nina imani ya kwa wengi hapa ni wenye kukubali ya kwa Hassan Ali Joho is fit for this docket. Sasa ni wakati mwafaka wa kuungana, kufanya kazi pamoja, kuwaunganisha wananchi wa taifa letu la Kenya. Ndio sababu mimi juzi nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya. Nikasema Wakenya wote waungane ndani ya serikali ya taifa letu la Kenya. Na wauliza nyinyi watu wa Mombasa na Pwani, mnakubaliana na mimi tuunde serikali ya kuunganisha Wakenya wote? Hebu nione wala wanasema tunakubali. Ni sawa hiyo? Mumempatia ruhusa Ali Hassan Joho afanye kazi na mimi kama waziri wa taifa letu la Kenya? Jabisko maduong' makopere e Diocese ma Nyeri Anthony Muheria oseo josiasa matiyo gi thuolo mar ng'anyo manochaki gi rowere mag Gen Z ka gimanyo godo lemo moko mag telo e sirikal. Muheria mane loso e sach nyasi mar odiechieng' somo mar sikund sekondari ma Endarasha okwayo jotelo ni mondo jochik itgi makare ne dwaro mag rowere kendo gichop kare okenge mag chopo dwaro makamago kaka yo mar neno ni Kenya owuok e bugo matut masani osenyenyore e mbelene. Bende nokwayo jatend piny William Ruto mondo yier jotelo ma joratiro e buch jotend migepe masani odhi nyime gi chuogo. We go back to this point. Dialogue seems to have gotten the idea like, what is the share that I get? What's in this for me? No, it's an inclusive discussion, conversation, where I listen to what you have to say really. And when I listen, I make it mine and find how can I find space for what you've told me in my discourse and in my action. That's what this country needs. Integrity is also hearing not what you want to hear, but hearing what is being said and allowing yourself to be critiqued, criticized, corrected, and suggestions to be made to you. Rowere mag Gen Z okwa mondo tiek ng'anyo magisebedo ka gibago e pachoka.
Kane giloso e kaunti ma Vihiga e nyasi mar lemo ne piny, jod bura mamine mawuok Murang'a, Nyandarua, Kajiado, Marsabit kod Vihiga oyango ni osechopo seche ma koro rowere nyaka we ng'anyo kendo we jatend piny odhi nyime gi chako okenge mopogore opogore mag winjo ywakgi. Jotelogo bende oyango ni gichano mar puodho nyinge jogo mowal ne jotend migepe ka ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka kod nyawadgi mar DAP-K Eugene Wamalwa omed bedo thenge ka kwedo sirikal. Hii nchi yetu iko na maadui wengi kwa sababu tumesimama. Kwa hivyo tunaombea hao watoto. First and foremost, waitikie tuongee. Watuambie ni nini wanataka. Nataka kuambia rais wetu amenyenyekea. Nataka kuambia vijana wetu wamekaa kwa streets kwa siku nyingi. 2 months ni nyingi sana. Wamekaa kwa streets, wameharibu vitu, watu wameibiwa, hao wenyewe wamepoteza maisha. It is time for them to live there and move. Na wa move towards development. Wa move towards amani. Wa move towards mapenzi. We cannot destroy our own country and we don't have any other country. Na sisi tunataka kumwambia rais aendelee kukalia hiyo kiti na yake ni miaka 10 express. Na sisi kama kina mama wa Kenya tumesema tutatoka tuzunguke Kenya mzima. Twende tuombe Mungu aonaye kwa siri atujibu kwa kutupa amani katika nchi yetu ya Kenya. Gavana ma Kericho Dr. Eric Mutai owachono mor kendo rwako okang' ma jatend piny William Ruto mar nywako jokanyo mag ODM e buch jotend migepe. Koloso Nyagacho e kaunti ma Kericho, jatelono nolero ni okang' ma kamano en mano mabiro tieko sigu mosebede kind dhoudi gi josiasa mopogore pacho ka. Omedo ni sirikal medo mana bedo motegno kokwayo jopiny kod josiasa ni mondo joket maino margi e tich bang' rowere mag Gen Z kete lela dwaro magi. Watu wajaribu kuangalia hizo siwejes watengeneze. Simeblock. Lakini amekumbuka kila kitu. Tupigie makofi. Asante sana na poketi. Raila yuko ndani ya serikali sasa hivi. Siara mimi yuko ndani ya serikali. So wamesema na Ruto. Sicho hako ndani. Mudavadi yuko ndani, si ndio? Ile timu ya Pentagon imeshika. Sasa siasa ni macho. Hata mimi nimegive up. Raila kwa campaign nimeanza kutafuta majani chai. Niende next week kwa Capitol Hill. Nimwambie Papa I'm loyal. Hivi mjezi ya siasa mimi nimegive up. Ningori nimegive up. Ukiweka pressure itakufinish kumalo. And I want to tell our Gen Zs that you made your voice. You are our children. We have heard you. Walikuwa na haki ya kusema haya. And Kenya will be different. Walisema wataka employment in merit. Mahe oji 10 mawuok e kanisa mar Adwen ma Nyabigena mayudore Nyabiege e kachung'od bura ma Mogirango South medo yudo thieth ma koni gi kocha bang' tulo manyomuoche kanisa no. Pogruok mar paro nomuoche kind jolemo manoyore kanisa no ka tipo mar kanda mane TV mar Ramogi oyudo onyiso kaka miyo moro no kuongo monji gi moko kuom jomoko mane ni e kanisa no. Bang' mano dhaw nochako landore kind jokristo mamoko mane ochokore e kanisa no. Wachore ni pogruok mar paro mane okelo gwandruok makamano en kaluwore gi ywaruok mar weg lop kanisa no. Ywaruok makamano wachore ni osebedo kaneno e kind grube ariyo mawuok e kanisa no. Kijana, mimi nilikuwa na keti hapa nyuma kabisa. Na kijana akaingia na mawe, anaweka kwa mfuko. Na wakati burugu ilianza, na nilikuwa na keti nyuma hapa. Hiyo kijana, hata nami patara niamuke nione kuna nini mbele.
alinipiga chiwa hapa na kaniangusa. Ndipo Elder Daniel Okech Omae ni mwalimu kwa shule ya primary, anafanya kazi yake huko Nyamila. Ndiye akaanza kutangaza matangazo akisema wale watu wanaenda kanisa ya Omowera, hii adui zetu, tunataka mshike mmoja kwa mmoja. Kaanzia mwanaume mmoja anaitwa Francis, wakashika kwa nguvu kama askari, wakapeleka nje, wakapiga ngumi, yeye akaanguka, alafu wakaingia tena. Huyo Erda akatangaza, sasa mtakimbia kwa Mata. Mata ndio mimi, ndio elder wetu wote. Mumeona hapo eti wamejipaka mapandeti. Hao wote ni mimi walikuwa wanapiga, mkiona mapicha ni mimi wanaendelea kugonga. Wakasema huyu mama ndio ameleta hii Omowera hapa kwa kanisani, tunataka kumuua. Sirikal kaunti ma Busia omedole mojo chiw thieth ma Omiaboro mosebedo ka ng'anyo kinde ka kinde kaunti no ka giywago mondo wachgi ochop kare. Koloso e kinde nyasi ma chiwo obok mag idho ngas jochiw thieth ma kamago e kar tiegruok mar weche pur e chuny boma ma Busia, jalup gavana ma kaunti ma Busia Arthur Odera oyango ni kopogore gi idho gi ngas bende ne gichopo e dwaro 11 ma jochiw thieth ma kamago osebedo ka ywago, ka koro okwayogi mondo gichwal tije magi e yo makare. Jatend riwruok ma jothieth e kaunti no kotelne kod James M. Sogut kaachiel kod Laktar Sande Charo opoyo sirikal kaunti ma Busia ka gimedo kwayo mondo omi dwachgi mamoko mapok ochopi mondo ochopi. Continuous process. Those who are responsible should work on them. Now, if anybody is sleeping on the job, we should not let our people suffer. We would like, as a board and as management, we are committed to creating a good working environment. We'd like to have a very good industrial relations throughout, because as he said, with this kind of disturbances, efficiency and effectiveness delivery is affected. The Department of Health and Sanitation forwarded to the County Human Resource Advisory Committee 916 names and files for promotion. As the law has it, the department can only recommend. Then the County Human Resource Advisory Committee will process and clear and pass them on to the board through PSM. The advisory committee cleared 839 staff and forwarded to the board for promotion. The reason for the difference is because 38 of them did not have appraisal forms in their files. Duol mochung' ne dongruok mag oganda e pachoka NCPBD chiwo puonj ne jodak ma kaunti ma Bungoma kaluwore gi chike manyien magayo pok mag mwandu mag piny owacho ne jopiny. Afisa mawuok e duolno Jane Wanjaria owacho ni puonj ma kamano ne giyango higa mokalo, kendo entiere gi puonj mathoth kaka onego chan oganda e sektas mopogore opogore moriwo sekta mar thieth gi somo. Omedo na chiedh nade mosebedo ka juko jopiny osebed kinono, komedo ni serikal oseketo okenge motegno mar neno ni achiedh nade ma kamago otieki. The importance of this policy is to give us a policy direction in terms of programming and interventions for population programs in the country. The programs which range from maternal health, child health, family planning, issues pertaining to disability, to the elderly population, the youthful population. It will give us direction on how we can be able to even to mainstream population into development. Because again, it is important to mainstream population into development because population makes a lot of impact.
Apisa maduong' mag ODM ma Magarini olando puodho Harrison Kombe achiel kachiel e sechegi ma yiero matin ma ka jang'ad burano okayo. Doho mamalo nowito oko loch mar Kombe e yiero ma 2022 tok ka jachung' maduong' bucha UDA chwalo ng'ul mare e doho. Kotelnegi kod jakom ODM ma Magarini Justin Baya, jotelogo nosiemo jopiny ni mondo otang' gi jok madwaro mar lolo omenda koa kuom jochung' ka giwacho ni gin kaka chama gisechopo winjruok ni Kombe ema dhi chung' kalaro komno. ODM has a tradition of not subjecting an incumbent to a party nomination in case of a by-election to be held as a result of an election petition. Such candidates, like in this case, had already secured the ODM party nomination in 2022. We as ODM Kilifi County have an office in Kilifi that is run by the county chairman, Honorable Speaker Teddy Mambire, and Justin Baya as the coordinator of the county. We confirm that no delegates were called or met before this to make any press statement. So any information which was given that the delegates met is null and void. We Kilifi ODM would like to confirm that only one candidate will be filled by ODM, that is Harry Garama Kombe. Sisi wana Magarini tuliahidi kwamba Mheshimiwa Harry Kombe akipewa tiketi ya ODM ndiyo ataingia katika ubunge na ataleta ubunge Magarini. Na msimamo huo ndio bado tungali nao. Haya ambayo yamejiri, tunaheshimu uongozi wa mahakama, lakini sisi mashinani tunasema hata kura ikipigwa leo, kura zote zinarudi kwa Mheshimiwa Harrison Garama Kombe, na tunaweka wazi kwamba Magarini hakuna mchujo. Romo mar jokanyo mawuok e riwruoge mopogore makedo ne ratich oganda dhi mbele mbalariany ma Catholic University e bore Nairobi. Wawinjane kaka jakom mar LSK Faith Odhiambo loso. Serious with holding rogue police to account. We used to have the internal affairs unit. We don't know how much work they are doing that they can also help in the investigations to ensure that members of the public can gain back that confidence that if you go to report your case, you will not be called at the side to be threatened, or your loved ones won't be threatened, or you may end up disappearing as well, because that's the biggest challenge we're having, because without evidence, we cannot support cases for prosecution of those perpetrators. If the revelation of Mama Rex this morning is anything to go by, do you see any possibility of the families that lost their beloved one getting justice? And if not, what are you doing as LSK to ensure that these families get justice? As LSK, what we are trying to do is collect information, collect evidence. We're trying to also, where IPOA reaches out, to ensure that IPOA is able to get a hold of some of these victims who want to report their cases. We're trying to connect them with the counselors as well, through the various civil groups that are offering counseling services, and the doctors as well that are trying to support, so that they can gain the courage to be able to tell their story, to be able to share those experiences, and that we can try and at least ensure that we hold some of these policemen to account. The challenge also that is still there is, as Mama Rex spoke about not being able to get a bullet, and you know the bullet can help you identify which gun and to which police officer that rifle belonged. And so those are the continued concerns that we're having, and we're also asking the hospitals to be a bit more responsible with regards to how they are collecting evidence and information, because if there was a bullet, then they need to tell us who did they give access to, that now that bullet actually disappeared, because it's only through those concerted efforts that we can be able to ensure that there's justice for these families. And, you know, the goodwill can only start from the state. And so if the state is able to show goodwill, that some of these families can actually get justice, then we can now start working towards rebuilding our nation and moving together as one Kenya. Given that we are still experiencing or witnessing cases of abductions by those who are purported or rather being pictured as the faces of demonstration, from where you stand,
will this come to an end, and how will it come to an end? The issues of abductions are still going on in the country. Well, my ardent hope and belief is that it would come to an end. We have continued to raise concern, and that's why we also work with our different partners to also tabulate and share information that we get with regards to the number that have since disappeared. Also, in light of the theme of today's Citizens Assembly of Digital Activism, I want to thank all the members of public who have consistently shared stories of people that have disappeared, and that pressure has been able to help us either identify, get those people, and also raise noise and clamor that no one disappears without there being sufficient noise with regards to the same, so that we can ensure that no one goes missing from the radar and nothing is said about it. Because that social media pressure, that activism on the digital platforms has helped us save some. We have not been able to save others. But with that continued activism, then we'll be able to collate, know the numbers, track who has disappeared and where, and therefore we'll be able to hold the government accountable and ensure that no man disappears without us raising hue and cry and trying our best to ensure that they are safely brought back home. Well, with the few cases that we have been able to get, there are witnesses who saw, who were able to identify or feel they can share their story to a certain extent. However, some of them, what happens is weeks to meeting with the IPOA, or after reporting to the police, they go cold or they're scared. They're saying that they have been warned. One even told us that he was told that if he appears in any police station, they will know, and so he's not ready to appear before any police station. And so the challenge is, how can we use the criminal justice system to protect people, to ensure that they're able to come forward? And some, because of trauma, they want to take time to just go through the motions and feel, once they feel comfortable and safe enough, is that this is when they will come out and they'll be able to do statements. And so the problem is it's taking longer because, people as well need to be comfortable to present their evidence, to be able to present their case. But I believe with time we'll be able to share, and once we get hard evidence, then we can table it. With regards to the videos, yes, there's the videos that Mama Rex has showed, but the challenge is the video cannot help you identify who shot. And so you see someone shooting in the air, but the video does not tell you, cannot show exactly who shot. So unless we get maybe closer CCTV images that can directly show who to who. And you see, it's normally fortified with the evidence of the bullet that can be able to sustain exactly. Even for the example, the journalist who was shot, it was a moving car, so you can't identify exactly who. And so those are the challenges in terms of, even as you'll be able to table evidence, will it be concrete enough to ensure prosecution? Yeah. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. En thuolo mar kawo yweyo mokwongo e cheno mar migago, to kapok adhi e yweyo we asoma ne ote moseoronwa ka. Ng'ato achiel wacho ka ni joma chunygi nosetho koro osechier. Awuoro ni sa nyalo deko to Yesu ok deki. An Rosa kawuok Kigoto. Kaeto Chief Abiola Janyang'oma wacho ni ja ODM emanoyombo komno, ya kom ma idwa nuono ja ODM emanoyombo, to noyombo gi kura matin ahinya, apani kura 8 emomiyo ja UDA nodhi e doho. An Victor kwayo ni nopogore gi ma wan go sani. Chenro ler mar atari e gwenge mag Rinya Awendo. An Harrison Airo. Kaeto Anan kawuok Asembo Komungu wacho ni wamor ka kukelonwa lendo. Aneno Ramogi TV maler kowuok Kisaka. An Elijah. Kaeto machielo
moko tekra kamano nyakora mogi we mondo wakaw yueyo mokwongo waduogo bang' thuolo machuok kik idhi mabor. Secure your future through flexible savings with Haba Haba na NSSF. Save today with as little as 25 shillings daily with the option of withdrawing 50% of your contribution with interest after consistently contributing for 5 years. Just dial star 303 hash. NSSF, growing you for good. Waswahili husema eti haraka haraka ina baraka. Lakini kile mimi najua, ukisiliki sana utapata top layer imeenda nani. Ndio maana mimi husema mapema ndio best Kama unachapa biz, raukia ngware sababu mapema ndio best Kama unasafiri, toka ngware nani sababu mapema ndio best. Kama umeitwa job mali, usisleki, piga pamba nani. Jipange, uchangamke mapema sababu mapema ndio best. Keep this in your mind Mapema ndio best. Ati nimesema nini? Mapema ndio best. Mapema ndio best. Mapema ndio best. Dial star 811 star 338 hash to get Mapema ndio best. Introducing the Viusasa Data Pass Bundle. New way to enjoy your favorite shows on viusasa.com. For just 20 bob a day, dial star 544 star 25 hash to get 200 MBs of Safaricom data, granting you unlimited access to shows like Becky, Mwendo wa Thapki, Kundali Bagya, Mapishi Time, blockbuster movies, and more. No registration, no subscription. It's a straightforward pass for uninterrupted entertainment. Watch all day with the Viusasa Data Pass. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratil. Raila has a space to say what Gima Jacom Duawacho. The opposition, nothing at the Supreme Court. Onliet, Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj tuak mago Ratil piny. One was a in opposition. One was in opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penje bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nusu tieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Ankanye. Winter. Sud mabor. Kawuono en 2021. Mama oduogo. Enoparo gimoro mora. Donge in darling marana. To bende in ngimana anaheri. Rana. Gima timre en ni Meher ok par gimoro amora ka. Kalure gi Meher en pod oparo ni wan e higa mar 2010. Machiegni kendo Ten County ma Kisumo komakore kod riwruog jopur Agricultural Society of Kenya bade ma Kisumo obago nyasi manyiso mwandu mopogore mag pur kod pith kaka yorno maneno ni giywayo joket mwandu kod tiego jopur e yore mag lony manyasani manyalo konyo e bero sekta mar pur. Nyasi makama monyono odiechienge mar ariyo obagi kendo e tielo mar ariyo e alap ma Jomo Kenyatta alwora ma Mamboleo. Nyasi ni bende timore kuom ndalo 5 kaka mondo omi oganda thuolo machopo kendo mondo gisum paro e wi kaka ginyalo medo ndhadhu e weche mag pur kod pith. Thor mar wache nyasi manyisruok ma jopur en jiwo tiyo gi yore manyasani e chenro mag pur kod pith. Chutho to idwaro no oganda mondo ne ni kit pur magitimo ok oketh alwora. Weche kata chenro manyasani maginyalo pidho godo chiemo mondo mi wabed gi chiemo e utewa, mondo mi wabed gi chiemo e miechwa, mondo mi wane ni pesa ma wayudo bende ok notigo chiemo ng'iewo chiemo kende, to wanyalo timo gik mamoko nikech chiemo mwachamo wanyalo yudo wan wawegi. Jomobiro shoka wan gi ji 80
exhibitors maromo praboro, drone moa kuonde mopogore opogore. Wan nyaka gi jogo moa Tanzania mobiro kae ndi okelo gige gima gibiro nyiso. Wan gi jopith mobiro ka okelonwa jamni koa ADC Kitale, obiro nyiso wa chiaye pith mopogore opogore. Ng'eyo ni production mag chiemo mopogore opogore gwengewa biro dhi malo kabisa. To wan kaka department bende waneno ni given ni show ni biro mana once in a year, wadwa ni mondo gino replicate e wards mopogore opogore. Ni mar sani endi wan gi extension officers morome wards, koro wadwa nobed gi model farms e ward ka ward ma jopur mae alwora mar area no endo nyalo dhi kendo neno kaka onego pidh bando, onego pidh alode to gik mopogore opogore. Mano kwa temo to ang'eyo ni pek mar food insecurity e Kisumu County biro dok chien. Obila e kaunti ma Kisii ochielo gi magina monego janjore moro manomanore gi musdhola kane otemo rakore kod obila. Jatend obila ma Kisii Charles Kasses oyango ni janjore no en achiel kuom jonjore mane ochano monjo dukni e gwenge ma Ogembo, Kisii, Kilgoris kod Etago. Janjore mane tiyo kod boda ne orakore kod obila odiechieng' manyoro mane omiyo jonjore mamoko lal kod hinyruok mopogore opogore. Obila nonwang'o magina, kido mar Browry pistol kod lisasi achiel mapok oti godo. Ilikuwa kitu kama masaa 2 imepita hivi, tukaona gari 2 za polisi ama aina ya Subaru ikimbishana kidogo hivi, tukaona wahalifu ambao walikuwa na pikipiki wakashuka wakaanza kufiatiliana polisi. Sasa kwa ile harakati ya kufiatiliana polisi, unajua sasa wananchi tukaogopa, tukaanza kulala chini. Lakini sasa kuna mmoja alifaulu kutorokea hiyo pande ya mto, lakini mwenye alijaribu kuingia kwa hiyo mlima hapa juu penye mnaona, yeye aliweza kuangushwa. Na flat kuna watu kama 3 hivi wameuawa na hiyo genge ya wajambazi. Lakini siku ya leo tumeweza kufaulu. Tumeweza kupatana wao hapa tukiwa tunafuatana nao kutoka sehemu ya Kisii. Kwenda kuiba M-Pesa sehemu ya Kisii, lakini tukafuatana wao kufikia hapo hii mteremko kabla tujafika kwa hii bridge Kifugio hapa. Wakaanza kutupiga risasi. Wakapigia ofisa wetu risasi na pia tukawajibu. Tukafaulu kuangusha mmoja hapo, lakini kuna wawili wao ambao walitoroka na majeraha. Obila e boma ma Garissa nono tim moro mar maundu kama duka moro mar M-Pesa nomonji kod jonjore manoumo wengegi kendo nomanore gi musdhola. Maeri notimore kar ohala ma Dobare, kendo ja ohala no mar M-Pesa nowito omenda maromo siling $1 kendo weyo johala mamoko kod buok. Jatend obila ma kaunti no George Samurumo okwayo jopiny mondo okony obila e manyo jonjorego, ko obila osechako nonro mar picha mane omako jonjorego ka monjo dukano. Kuna mwizi jana usiku ameingia hapa watu 5. Kuna bunduki. Ameingia duka Speed. Nilikuwa mimi peke yangu, hii jamaa mwingine alikuwa ameenda kuchukua mafuta huko store. Ameniambia kaa chini. Akachukua pesa yote. Amechukua pesa mingi. Amefukiza watu walikuwa yuko nje. Mmoja amesimama huko nje, wawili wameingia ndani. Mwingine amesimama huko kwa nje. Saa 1:40 usiku watu wa shufta wameingia hapa duka anaitwa Shafii, wameiba pesa 1M300. Kuna kijana wengine wanafanya kazi wameshika, wamelalisha chini, na pia mimi nimeingia kwa nini wamenishika, umenivuruta kwa nini umenivuruta. So hata mimi umenipiga risasi karibu ya kukufa, nimeanguka chini, sijui kama kuna watu 5, watu 6. Kwa sasa tuko na timu ya DCI ambayo wanafuatilia sana hiyo footage kusudi waulize members of the public ambao pengine wanaweza kuwatambua wala ambao walihusika, so that wale waweze kushikwa na kupelekwa kotini. Jambo la pengine ningependa kuulizia wananchi wa Garissa wawe na subira.
na kama kuna mtu yeyote ambaye anaweza kuwa na habari kwa sababu hiyo footage imesambaa kila mahali, ako free kuja kwa station record statement na sisi ndio tuweze kufuatilia hawa wajangila ambao walifanya hicho kitendo. Doho ogolo chik ni komanda 11 mag obila mitudo gi nek manotimore kinde tulo ma higa 2017 ibiro somnegi keth margi tarik 3 dwe mar 10 obilago mitudo gi nek ma nyathi manotho e kinde no Samantha Pendo ibiro mi thuolo mar yie kata dagi keth makamano. En chik ma ogol kod jang'ad bura e doho mamalo Justice Kanyi Kimondo ma oyango ni tarik 3 dwe mar 10 higani ibiro som ketho ne komanda mag obila ma itudo gi nek mar nyathi ma yande onegi e ng'anyo Kisumu ma ong'ere kaka Samantha Pendo kod ketho mag rocho ratiro mar oganda. Komanda mag obilago ma nyingegi oyang kaka Titus Yoma, John Chengo, Benjamin Koima, Benjamin Lorema, Volka Edambo, Cyprian Robwakio, Josephat Sensira, James Rono, Lima Kogei, Mohamed Ali Guyo, kod Mohamed Ba, itudo gi ketho kidienje 47 mag rocho ratiro mar oganda e yor nek, sand kod bembo e tulo mani omuoch e tok yiero ma higa 2017. Baby Pendo ne en nyathi mane jadweche 6 kende sama ne owito ngimane. Nonro mar osiptal nogolo ni Pendo ne otho bang' wito remo mang'eny e wiye ka gocho mare ne itudo gi obila mane rik timo apedha e kar dak margi Manyalenda, Kisumu tarik 11 dwe mar 8 higa mar 2017. Jonyuol Pendo osebedo karito gi geno mar yudo ratiro kotenore kod nek nyathigi kendo girwako okang' ma ogai mar jomin wach okawo mar neno ni okawo okang' kolure gi chik ne komanda mag obilago ma itudo kod keth mar rocho ratich Baby Samantha Pendo. Achijego koro ibiro miyo thuolo mar yie kata dagi gi ketho ma itudo gi godo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Jodak maloke tang'e kar chung' od bura ma Turkana ma Nyanduat owuok oko e oro ywak margi ne piny owacho kod jotendgi e gino ma giwacho ni wich owil kodgi. Giyango ni ok gisebedo kod sitima kuom dweche 2 ka kambino mar Kenya Power pok owinjo ywakgi. Koso teko mar stima osekelonegi midhiero mogundho ka bende giyango ni nyaka jatend piny chak ayanga ger mar apaya ma Lam mawuok Kalolkol nyaka to Danyang nyaka Lokitang' higni 5 mokalo apayono pok otieki nyaka sani. My last time kuona TV ilikuwa ni mwezi wa jana. Mimi kuwatch kitu inaitwa TV na nilikuwa na watch TV mostly kwa sababu nilikuwa nafuatilia mambo ya Kenya sasa ambayo inaendelea. Up to this moment hata hatujui sasa Kenya huko inaendelea na jinsi aje. Reta inaharibika kila saa hii. Kama sasa hospitali hakuna stima. Hiyo nini hata nini mahali watu wanakufa mahali nini naitwaje? Hiyo watu na inawasa hapo. Inawasa hakuna nini stima. Kuadhirika kupitia hiyo kazi ya kinyozi, mimi napata chakula, kuvaa. Sasa hiyo siku ikipita mimi nitakula wapi? Nakaa hivi itabidi milala njaa. Juu hakuna kazi, stima imeenda. Sisi hatupati stima. Hatuoni nchi yetu pili inaendelea kwa sababu hatuoni kitu kama TP, maji hatupati. Yaani hatuangalii nchi yetu pili inaenda kama Wakenya wengine na tunashindwa ni sijui ni nini. Nyakwara Mogi mana kaka juma ka juma wakelo ni chendo mar gin kanye kawuono wamenyonu Andrew Olima Nyakuna. Olima ne en ruoth kata chief ma umbe lach kuom tich mare e kaunti ma Migori e kachung' od bura ma Nyatike. Olima otiyo e Kadem kuom thuolo mar higni 29. Jata chenro ni Walter Nyambaga miyo wasigan chief Olima Rabondo mangi Kiraun. Andrew Olima Nyakuna, ruoth Marabondo, man kod Kiraun, mabuche mage mag tie yath, ne nyaka we oganda ka ae kod pogruok. E gweng' Manyanda gi sublocation mayudore got Kachola Ward, e sub-county ma Nyatike,
Anie nyamburko kenda gwenyora kod saa mar donjo ka chief Olima Nyakuna. Wadonjo gi nyidho kendo wayudo rwak manimba. Mbaka chakore kendo ruoth miyowa kaka ne ochako sombe bang' min mare ne puse piny ka. Higa mar 1959. Asombo ni kusim primary school Karumu up to class 7. Akalo kani CPE. Why am I taking the last CPE? And then Nakuru Day Secondary School. Tigo Form 4. 1979. Ruoth kono wani ne odhi e college Manakuru somo laktar marakore kod choke motuo. Kata kamano, chunye ne ok mor kod kit somo no koluwo ni ne ochune godo. Faculty ba nitiere emano kadwar. Nitiere miluongo ni physiotherapist. Yes. Akono kanyalo chokore gi choke. Nawuok adhi Eregi TTC. Eregi and 12 kilometers running away from morning nyaka saa 2 gokinyi. If I fail not to go, negi pama ta withdraw kona hagigo. Ruoth nochako manyo tich yodho wadh Nam Chumbi. From there, I came back home. I live in Mombasa. At the African Safari Club. As a security officer, then I came to receptionist, in case I knew, and I can speak fluent in German. In African Safari, okay, Bill Katakuan. Koneka Dukupo, you go on the spot, and was sacked. At your Mombasa, at your Nakuba, before Kenya Farmers Association, at you as a clerk. Olima ne koro chako winjo ni piny ipogo, to ma ne biro kod telo, omiyo wuon mare ne ogwele mondo mi obi otem hape. By then, they were a giant East Kadem. Most stretch from Lake Region to Migori County, Isona sub-county. Koro they were subdivided Kalero de, Wadon Kaler. Then Yandago we Kaler, Yandago Don Kende. Yandago was subdivided into 2. Yandago saying full sublocation. So my father told me, just come back and I apply for this thing. I came, I applied. I was elected. Olima ne manaja igni 30 ka oyudo lai mar bedo ruoth. I was between 36 there. I was so much secretary with that duty. Tijinaka through Kalam. Ruoth wacho ni kata ne otin kamano to ne isonyo ne rieko kod jogo motelo ne kendo ne konye mokalo. Tiyo meru gi wuoru. Very challenging. To your friends. Very challenging. Because you have to nakitiga kill through consultation. You know, being a bit of chief, it team of professors, team of doctors, for you to decide a big question case, you give the elders to decide. Mana kaka ruodhi mamoko gikoni bura mar yalo lo tek ka nyiedho rombo. Kapok idhi nyaka ng'eni which category of land case midhi any education concern surveyor, any registry. Then from there, if you record time, you come back to in your house to pray for the Lord. Bendoko ni mako ng'ato ne ok chande, makmana ni chik ne nyaka bed go mager. I just summoned them peacefully. Come, be an officer and go to your house. Go be humbly. From there, that got in any whatever the king go. Anybody case majaka. Inge, what even now? Nini konya, akoni kagaba konyi. Wadeka police wa team gina mwana wangeka. Get karate right. Watuwe katakaba etuwe. Olima, bendeko ni yalo joma ose umure onget, kaka dhako kod dichuo, ok yot, kata matin. Kakolo gada cheda wewa, you think you know whatever ya orika. Why don't you just go and put yourself in the house? Yeah. Ko uwe compromise with them. Ikelo mo si uwe wako. Tiko no, kao kunya winjuru. Kuro kumagike no kachaka kal. Ruoth wacho ni boka ne mako mana jokugwen, jogo mayombo kod chame dere, to kod jonjore matama mawengegi okolo kudho. Magi luong ni miscellaneous pit offenders. Maudo del tiga. Achwara ng'ar mona kwalo bel edero. Ena notorious kwalo pop edero. To namiyo yudo no goe. Bing igane neji ko outside. Ko ke go jado ni udwa de nyathi wan. Kora na koria
let the law take its own course. Olima Koni ne en kod yudhe matijgi tek nyowuoyo, kama oting'o Marire Benson, Duka Ng'ang'ni, to kod Opio Dut, kendo yudhego ne konye Olubuka kuom jonjore e Barasa. I was an youth very arrogant. Make me opportunity 30 minutes onego ng'ato. Ko an ka ni give for discipline under disciplinary ground. On this ground ade Chief Olima Nyakuna wacho ni jochwa kamuna ne bedo siepene, kata kamano ne otiyo kodgi machiegni e gayo math masasa. You cannot give a permanent solution on the gino. And you control, if you see, because you just take a in real sense, Ruth kwanonwa kidongruok mane osonde jodak mogero moting'o kar tiegruok ma en sikul sekondar manyandago, Chamachichi, Miroche e kind mamoko. Kwa chaka nyandago sekondari exist kendo excel adhi Chamachichi okalo thur mana education wise achako Kanyandiko primary school o excel kaduo dispensary nyanda ko dispensary wane mwachao gimiluo iye unakunyo unadi Kaloidam Nyandago dam okoni tudruok kod DC kanyakla kod Dio mare ne ber e Migori kanyakla kod Nyatike. Kadiso in do this we go. Then we don't have anything to say ni utaitwa. My friend unatakana pahali. Don't complain. Direct. All the requirements Magid wanatimo te. Because this was my best friend. D was my best friend. Chief wacho ni onge achich mane owe korio ni mano ne nyalo miyo bura wi kata mana in chief kamano. Kisemaka culprit kikwe korio. And this is what I've never done. Ki work kode mi we korio ka jungene mi omi millions of money. And for sure, ki joda gidi mane onya olango ngoringo molal. Family members ma kindi wali post nikenyi sema giteri kan. Kiro kanyi sewe koiro lal. We're in for it. Oyuagorok ni kao pande mar chwalo ikinyime. I'm praying for the Lord Jesus. Akiani kwa mungade, akiani wakao kipande machanane. I could have done a lot. Nige kumwagikeni. Kurika wani wisdom to work. Nyakwara Mogi, erokamano kumbedo kode chakrok nyaka giko. Ageno ni in bede segana ni osemori. Kendo chunyi koro geto kata mana bedo kebe mar kor gweng. Jatachendo mari kumthulni duto ne en Walter Nyambaga. Wood Koweru. Thun kajidhi kendo kajiduogo. Oriti masane. Jackpot ilikuwa ni timu 15 na Mungu akasaidia nikapata 13. Hii pesa ambaye nimeshida nitaklia madeni zangu na still niongeze stock kidogo. Shabeki imenisort. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea game zichezwe. Shabiki super jackpot. Ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Tudrikodwa kawayango kit chiemo mopogore opogore. Mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pachoka. En giringo mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Fueny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo, ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut, sigana mantie chiemo ka chiemo. Kawaromo kod jotedo, mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minya chamo kanumu. Okochuno ni tede. Ikri mar puonjori, tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Ikri ne wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers
gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main ko to chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just punjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Machiegni weche tuke, jagoro mongirore migao mar tuke Midusa Peter Tumo midosero wachne manowacho motelo ni tim mar Kenya modhi Olympic Paris e piny Ufaransa dhi yudo midula ma 8 mag goldi kata mokalo kanyo. Tum mane loso gi tim mar Kenya e boma ma Paris olero ni ikruok magiseketo motelo ne tukego en ranyisi maber ni Kenya nyaka yud loch maduong'. Okwayo jotugo bondu mondo kaw thuolo makamano makare mar ikruok mosebedo mondo gikel loch ne Kenya. The reason I was telling the media last week that we would be able to get 8 gold medals is just that, because we are well prepared. If you just try to look at the athletes that are here, and there are very few, of course, because I think your team contingent is around 114. Look at the kind of kitting these people have. Just look at their faces. Although they are harboring a bit of butterflies here and there, but look at their faces. They are a very happy group, isn't it? So if I was an athlete, I have been paid very well. I have been trained very well. I am a very patriotic person. I have been given the right kit, ceremonial or otherwise. Why wouldn't I win? Tim mar Kenya mar rugby ma jotugo 7 kon gi koni Shujaa gikone to yudo loch mare mokwongo e tuke mag Olympic. Kenya nyolo Uruguay 19-14 otieno ma pino rugodo kawuono. Motelo